to pod nyaka wapenji ni kanye alafu kor watudre gi children officer mana nyisicha alafu gi respond to kod police to kata gi chief. Koro ma en expansion program ma wan go. Adwa duoko penjo mane jopinyo penjo ni to nyithindo mantiere primary. Nyithindo mantiere primary sani gimoro nitie ni right for basic education. Gini nie constitution kendo gini nitie gimoro ni Children's Act. Onge japuonj monego oduok nyathi dala ni nyathi ok som, omiyo mago cases monego gitim report. Kumichule fees matin en mana secondary, but primary nitie gimoro ni right to basic education. Koro japuonj mar primary okonego beni riembo nyathi dok dala. To emomiyo na nyisi ni presidential bursary cha en mana mar secondary en kendo ine boarding nikech secondary bentie capitation mimiyo jok manie day school. Street children kadwa wacho wachgi ang'eyo ni wan gi nyithindo about 46,000 mantiere street kendo nyocha kweno sani dhi mbele nyocha keto team ma osechako kwano jok manie street ka gitieko exercise no abo launch report no to kendo report no endo right now nitiere kaka waketo programs mag street children wa rescue to kendo watimonegi rehabilitation. Currently watiyo gi partners magin NGOs ma wamiyo gi pesa nikech pod waonge gi institution ma wanyalo kete nyithindo gi. Koro nitie gimoro ni Street Family Rehabilitation Fund mabe ene ofisa gima watimo ni wamiyo wachiwo pesa ma kawa tiyo gi institutions gi mondo wagol nyithinde e street. Kendo akwayo jopiny ni very soon gidhi neno ka koro kase yudo report mar kwenoni to wadhi ng'iyo strategies ma wanyalo gologo jogi mang'eny e street, but ntiere program ma sani pod dhi mbele e weche mag jomodak e street. Agudiro kamana ahinya PS Karen Agengo kumido thuolo mar bedo kodwa okinyi makawuono. Weche thoth ahinya monego bed walose kar kae. Machielo modonjo kar kae ni ang'o mantiere ma ibro pari godo e migawo ng'eni pod ma ok en giko mar twak mathoth puro bedo kar kae mondo me warang ni thuolo ma yudo tich kar kae kaka jagoro mongirore ang'o kendo mantiere ma ibro loki achiel kachiel kapod wantiere kar kago. Nero kamano kumido thuolo mar bedo kod okinyi makawuono. Erokamano gima nyalo wacho ne jopiny mondo nia ji ong'e nia child protection rito nyathi ok en gir ng'ata achiel, ochakre gi janyuol to odhi e community to gini en oting'o jopiny te to wambe kaka department. Koro gima da wach ni basic janyuol rit nyathini kabisa nikech cases mag neglect ng'eny Kenya ka. Koro an ibo para ni case ma ubo para ni wabo loko kaka child protection onego time Kenya ka. Kigo simu to wakao gino giatwak mamani. Erokamana CPA Karen Agengo kubedo kodwa kar kae majagoro mongirore migawo mano mara weche mag nyithindo achiel kachiel ka wantiere kar kae. Wachumo waringo ahinya kendo wachopo saa 5 onego bed watieke dakika 5 mokalo kata kamano twak mantiere nyaka ne wawinje mantiere kar kae. Nakelo ni cheno makauno mar mbako romo kod piny nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokewo nyaka sango nantiere ka kod CPA Karen Agengo nyakisumo Kadawa Luala School. Oriti masani menero Ramogi TV wanero diche makini.